Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Karchun Radio Ramogi. Radio Karchun Ramogi. Matuch ka kod kacha elak sechegi. Matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matimore e kor gwengewa. Kokelni gi Coop Bank Assurance Intermediary. Oyaore nyakor magajuang kendo machiegni. Jokanyo mag duond siasa mar UDA kanyakla kod mag mawuok duond bura mar ODM biro bedo kod romo makanyakla odiochieng' makawuono. Romono mabende biro yuore gi jatend piny William Ruto kachiel kod ogai mar duond bura mar ODM Raila Odinga. Romono mabende dhi kelo kanyakla kweth ariyogo biro timore KCB Leadership Center mayudore kaunti ma Nairobi, ka romono koro ibiro twage weche motenore kod piny owacho mar Manywanda. Maen ne wach mabende noyangi jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wah gi nyawadgi ma otelo ne kweth manok e od burano Junet Mohamed bende ne owacho ni jotelogo koro biro twak e wi yore mag keto e tim winjruok bende ne gichweko gi higa mokalo dwe mar 10. Winjruok no bende ne ochwe onyuolo piny owacho kata sirikal mar Broad-Based. Jatend duond bura mar ODM Raila Odinga owacho kata onyiso sirikal mamalo mondo mi koro chiw tije duto ma chik opuodho ni mondo mi onego kata ni onego beni timo gi counties mondo mi otim gi, ka bende owacho ni chunjo e tije ma counties go gi sirikal mamalo koro kelo ng'ikruok maduong' mokalo ne piny owacho mag loch gwenge. Kanyo loso e kinde nyasi mar Harambee kata choko pesa ne kanisa moro mayudore ka chung' od bura magem. Odinga kata kamano nowacho ni sectors machalo kaka mago mag somo, thieth kaachiel kod weche mag lope onego beni koro dong' e sirikal mamalo kata obed ni katiba kata pend chik pacho ka to opuodho mondo mi koro tergi ne counties. Bende owacho ni pod gibiro dhi nyime kod kedo gi wach mar neno ni tije ma chik opuodho ni onego beni timo gi piny owacho mag loch gwenge odok ne counties kama bende ne omedo ne chike oketo maler wi tije mayande ne ochwal ne loch gwenge ma gima kamano onego beni miyo luor e yo makare. Mano sekretari chingno ne governi timo pinyka. Uno go tim pinyka no bedo devolved. Pesa mang'eny pod dong' Nairobi kucha. Weche mag thieth nitie kata weche mag nderni mag gero nderni ne governi loso gi sirikal ma pinyka. Weche mang'eny mantie devolution education nyaka be devolved. Primary nyaka secondary. Onego be responsibility mar sirikal ma county. Sani pod dong' Nairobi kucha. Mago wabro temo matek mondo okel pinyka. Nitie gik mang'eny. Kata kamano sirikal ma county to tiyo. To e korka kore gavana ma kaunti ma Siaya James Orengo Benenyo oyuoro e nyasi achiel onogo ne osiro wachno ka olero ni deko ma sirikal mamalo osebedo ka deko gore chiwo tije ma onego beni koro itimo gi counties ema koro osekelo ng'ikruok maduong' mokalo ne weche mag dongruok ma kor gwenge. Wach molero ni onego beni koro ing'iyo mapiyo kaka nyalore. Nakubaliana sana na His Excellency Raila Amolo Odinga akisema kwamba kusambaza kazi baina ya serikali kuu na serikali gatuzi kuna kasoro ambapo lazima tuangalie vile tunaweza kuirekebisha ama kuitatua. Inaonekana kuna jukumu ambao serikali kuu iko nayo, lakini ukiangalia sheria vizuri zile ni jukumu za serikali gatuzi. Ziangaliwe vizuri ili tuone ya kwamba maendeleo zije mashinani. Ka speaker karaja tatua ka marod bura mar county ma Siaya Jojo Kode to ne okwayo manani mondo mi koro sir motegno agenda mag loch gwenge devolution kama ne osingo ne ogai mar duond bura mar ODM Raila Odinga ne piny owacho mar county ma Siaya oketo maino mare siro lek mar duond bura mar ODM kata vision mag duond siasa mar ODM. Adwaro mana confirm to you Excellency
ne as the county government of Siaya, we will not let you down. An kaka assembly, wabotimo our oversight respectfully. Ina maana mamiyo jopinyi yudo gima solution onego kelnegi, kelo respect ne party kendo titire maber. Komachielo en ni jaod bura mar kaunti ma Siaya Dr. Christine Ombaka dwaro mondo mi koro gol mapiyo apisa mag arita mantiere gi Miala sub county ka bende wacho ni weche mag nek osebedo ka jimbore gwenge ma koni bwo thuolo mar dweche ariyo mokalo chien. Kane oloso gi jodak ma South Game Ward, Dr. Ombaka ne oywak mokalo koluwore kod weth mar weche mag arita gwenge ma kono, kama ne owacho ni ji ma ok tin ne 12 kama oting'o nyithind nyiri ma skul osenegi e thuolo mar jumbe bura mokalo chien. Jafwamb marwa e kaunti ma Siaya, George Amolo, gi ler mathoth e wachni. Kano wuoyo South Game kar chung'od bura mag Game, Dr. Ombaka noywak ni jo Game pod odak gi luoro mokalo koluwore gi wach nok mar arita e gwenge go. There is a lot of violence. There's a lot of murder. Oseneg nyithi skul manyiri matindo tindo. The last 2 months has been terrible for all of us in Game. Inego gigo kinyi sama gidhi skul kata godhiambo sama gia skul. To kondege ting'ade matindo tindo. Tiwite ikeyo. We have been miserable in this county, in this constituency. Oywak ni nyaka sani gisewito ma ok tin ne ji 12 e lwet jonjore ka koro dwaro ni many yor tieko midhiero no. Too much violence. Waluzo nyithi skul a big as we speak. Moro nyowa yiko last weekend. Sani, we have lost 2 watchmen in Yala Township. We had lost 2 watchmen earlier on. Since January nyaka sama chunge kai, we have lost karibu ji 10 kod. Kuom mano Dr. Ombaka okwayo gai mar ODM Raila Odinga mondo mi okonygie giyudo bila mamoko manyien to kod geche mag timo patrol mondo mi okonye jiwo yore mag arita. Nitie jonek mobeta beta manega ji. Fortunately, anyalo wacho ni fortunately, achiel nyocho maki mojo pinyo ng'e kaka nyocho timo. Moonge sane. But pod ginitie, jonek pod ng'eny. Akwai ni konywa mondo wayud new policemen manyalo rito Yala mondo gichak omigie mtoka ma ginyalo patrol go gotieno kendo omedgi more policemen mondo manage Game kae. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, and George Amolo. Moko kuom ojende mawuok e gwenge mag Nyanza beno singo mar siro ludo jatend piny William Ruto ka giwacho ni Ruto wuon osenyiso ni en kod chenro makare ne ojende. Ojende go mabende notelnegi kod ogai mar Owere Buju Dong Luo Peter Otianga ne owacho ni ojende mawuok e gwenge mag Nyanza nyadi mathoth osebedo ka girado jatend piny William Ruto bende osesingo negi ni koro dhi loso negi gik moko mosebedo ka chandogi kama oting'o weche mag koso tije kind ojende. Otianga ne owacho ni koro giikore mar siro ludo jatend piny William Ruto nikech en gi lek maber ne ojende ma pacho ka. President marwa osewuok mondo chiedh kod joma tindo. Wambe kaka wan joma tindo wawuok oko mondo wachiedh gi president nikech gima wadwaro riwruok to ok wadwaro pogruok e pinywa mar Kenya. Kaka ne president no bire pinywa mar Nyanza ka ne warwake gi sironyo kaka joma tindo nikech no chako chiwo ne joma tindo bende yorno mar golo pachgi. E piny mar Homa Bay ne gigolo pachgi, e piny mar Migori ne gigolo pachgi, kendo ng'at ka ng'ato no wacho kaka gidwaro. Weche moko nyakwara moga joanga en ni johala mowuok e chiro mathim lich mayudore Nyatike sub county Migori dwaro mondo piny owacho mar kaunti no oket tong' mar lo mar chiro no ka koro sani gi ywak mokalo ka bende giwacho nitie jaket mwandu moro ma koro sedonjore gi lo mar chiro no. Johala go mane ni kod mirima mager mokalo ne owacho ni gisenyiso piny owacho mar kaunti no mondo mi koro oket tong' mar lo mar chiro no kendo chung joket mwandu machaka gisani koro honore ma osechuo gero chopo e chiro no ka koro giwacho ni mago duto pok otimore ni marongo kang' mora ma piny owacho mar kaunti Migori osekawo kolure kod ng'ur margi no kaka leronogo jafwamb marwa e kaunti no George Juma. Johala gi matimo ohala chiro mathim lich sub county Nyatike wach ne gigombo ng'eyo kama koro kiewo mar chiro margi koro gike ka giwacho ni nitie jaket mwandu bende nyaka sani
koro gichechgo ne odonje lono mar chiro margi ka gidwaro mondo koro piny owacho koro wuog oko kendo koro kaw okang' mowinjore. Giwanyne gisiwo lipot ni piny owacho ma kaunti ma Migori mondo koro konygi. Kata kamano nyaka sani go okang' malong'o mosekaw kod piny owacho ma kaunti ma Migori. Kodo wania jomoko koro dhi duogo ka ofis duto ma state mabiro nyiso wa nyaka surveyors ni kae machiro gigo kae mogigo kae tigere pok waneno to tich dede ang'o mine chogere ang'o e chiro. Koro wawacho kama ndalo 14 kochakore kawuono ka ok gibiro ma ginyisowa kama chiro nitie to ok wachak wabiro wan mondo Migori ndalo 14 kochakore kawuono ni ka ok gibiro ka to tok juma ariyo onge ng'ama duogo e chiro ni. Johala gi kawo tele kod jono wene wane koro gimiyo piny owacho ma kaunti ma Migori ndalo 14 mondo koro nyisgi kama koro kiewo mar chiro margi nitiere kabende giwacho ni achiel kuom joket mwandu bende koro gero mana cho machiegni kod kama itimo ohala ma bende koro keto ngima johala kama rach mokalo. Wan wa mama ma uso chiro ka an achiel gima uso rech to ka uso rech ka to chogere chiro ka sache malwang'no sore ng'udhi diyo ya bang' ndalo 14 mwachiwo notice ne Migori County to ka chono pod nitie chiro ka to juok onge. Osebedo gi shida mar chiro koth gowa to wauso taya onge to wauso. Giwani kinde manochak gero chone ne gichiwo lipot ne tend kaunti ma Migori ma bende osingo ne chungo gedo mar chono. Kata kamano gedo mar chono dhi bende koro rumo ka ok ging'eyo ni kama gere chone en lop sirikal ma bende koro gitiyo kaka chiro kosen lo mar ng'ato giwegi. Sirikal ma jo county government nigi physical map manyalo konya thego wechego. An kaka jakom aonge teko mar keto kiew e kind wegi chiro gi wegi plode. Koro kwayo mara mabe nyocha setemo maluongo achiel kuom officers ma account nobiro ka mowuoyo kodwa manochiwo notice katiso dhi nyime an awuon achaka gochone mokona nobiro miya duoko. Poko miya duoko nyaka sani akia kaka inyalo konyo wach jochiro gi weg plot. Johala giwani nyaka sani koro kata timo ohala malong'o ok nyal dhi makare chiro ni mar Thimlich nikech ok ng'eyo kuonde mag timo ohala gin mago mag lop piny owacho koso mag ji giwegi. Gikono piny owacho mag kaunti ma Migori mondo koro kaw okang' mapiyo piyo mondo koro kongi kama koro kiewo mar chiro koro gike kod lope ji giwegi e chiro mar Thimlich. Apis maduong' e migawono mar ohala e kaunti ma Migori Victor Ouya wacho ni gedo mar chono motim kod ng'ato giwegi e lop piny owacho kabe nyaka sani koro tiyo kaka chiro en gi ywak mosechoponegi kendo gidhi kawo okang' kaka piny owacho. Ne Nyakalondo mar Moi Koke kaunti ma Migori, an Jo Juma. Giko weche manyien adiemba nyakwara mokane gin mago ma otuch e kor gwenge. Tudgi Nyakalondo kang'o romo sa 7 mar yudo weche manyien adiemba. Kau kamano sa 4 sa 5 sa 6 weche manyien machuok nyinga Vincent Otieno. Magone matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matuche kor gwengewa. Kano kelni go kumba mar Coop Bank Assurance Intermediary. Obed ni dwara rita no handi. Mwando ni kata mana mar jomatiyoni. Okumba mar Coop Bank Assurance Intermediary. Tudi gi insurance mamoko. Mabiro mi duoko makare. Minyalo geno kuome. Limbad bengi mar Coop mantie machiegni kodi kata yuatole namba 0703 027 000. Inyekono kajua kapo kwa dhimbele gi chenro mar kaka wana yana eda mer na paru nini giesechegi wana kod promotion mar kunywa airtime na Pepsi. Didu kama anti machiegni kodi nyiewo soda mar Pepsi. Wan kanyo gi tieng di ng'eny. Wan kanyo gi Pepsi, Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew, kata mana Sting Energy. Kisetimo kamano, kise nyiewo soda no, to di star 459 star 3 hash. Kasto, iyor namba ni auchiel, ntie kod moro mdhide buo peke kate buo chupa no. Kise ore kanyo, to idhi yudo, idhi loyo kanyo airtime. Kata mana ng'o, kata mana pesa. Aching, donge ber. Parni yuwomo soda mos mar Pepsi, to airtime ni loyo kachiel kod pesa. Omiyo enang mirito, ka ukindi mari, chopedu kama ntima chikni kodi sani, paro podha kod BCLB license number 000258. Weche kod chike mantie, nyaka to lu maber.
Dungo winjore. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Mana kamano nyakwara mukajwang ekinde mar back to school ni kaka na sepimoni and back to school to jenge back to school moments mana kod Equity Bank Ramogi FM karchunja luo to jenge back to school moments mana kod Equity Bank Ramogi FM karchunja luo okinyi makawuono dibeni ingi budget manyap kata chulo school fees kata timo shopping mari nyakwara mukajwang budget samoro bedo tight kabisa dwe benenie kona kanya kwa Ramogi to ing'e ni nyathi to this cool mano en gi mochono ni Kenya kimie ting nyeone books uniform stationery kachiel kod gik moko ma edwaro manyaka bede pachi to maduong' ahinya en school fees kikireu usiwari inyalo yudo loan machap mane simbi kanyo mondo mi iyud godo boost makende. Kwan mora midwaro obed siling 1,000, 2,000, 5,000, 10,000 nyaka milion 3 nyakwara Ramogi. Gimitimo di mana *247*6# kawuono kati mana kod Equity mobile app kata Equity line tiyud loan mapio. Get a loan instantly. Hakuna story ya kuenda bank, onge watch madhi bank niyo ningisi ni collateral moro kanyo ni kata imany garanta moro oyo midhiro makamano korionge go nyakwara Mukajwang. Na bening'eyo ni beninyalo tieko transaction mari mondo mi yud pesa manyalo konyo weche mag shopping kata chulo school fees. Gimitimo inyalo yie kod chenro miluongo ni Boostika Prompt mondo mi itiek transaction mari kidio *247# mano *247#. Boostika Prompt kiyudo mana kidio *247#. Equity mobile app kata kitiyo kod Equity line Equity tinende nyakwara Mukajwang biro geri ekini mag back to school season ni kendo weche tema chandi gibiro kolo eyo mowinjore. Mama wacho kama endi nyakwara Mukajwang ne Equity inatujenga kabisa hii back to school season na hii solutions zao nikech gibiro kod riekni mopogore kaka pile na wacho kacha tujenge back to school moments mana kod Equity nyakalondo mari Ramogi FM karchunja luo. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Yud mor kimadho soda mora mar Pepsi, obed Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kata Sting Energy Drink, bang'e or nembni 6 miyude bwo pekeno e namba mar *459*3# mondo ibed jaloch mar airtime kata pesa sano. Kunywa airtime gi Pepsi. Winj mit kendo yud mor kimadho soda mar Pepsi e piny Kenya mangima. Opodho gi BCLB namba 0000258. Weche kod chike mantie nyaka luw. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koke skul. En ng'ano nyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno.
wakelo ni wigo ma en yorot manyien ma ilokoro gadier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma inyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduokoni kaka jawuoth sa sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Mana kamano nyakwara Mogajwang' mano doko chuny golo kawuono Monday tarik 18 dwe mar 8 higa mar 2025 pod gipakne Harambee Stars kuom loch manyoro manglo Zambia gol 1-0 e tuke mag CHAN. Kata kamano en back to school season nyakwara Mogajwang', en kinde mar back to school to jenge back to school moments mana kod Equity Bank. E kinde mabere tam mar adek koro kayo machiegni waikore maka kod kacha madoko nyithind school. Equity ni ka mar neno ni okelo ni yot makende kokalo kuom chenro machopo dwachi e kinde makore ikri ka janyuol jari nyathi mar tero nyathi e sikul. Ibed japuonjre, japuonj, supply mag weche mag sikunde ma en sam. Equity agent kata ne school basa wan kod geno ni isejipanga maber ne kinde back to school. Wach mokwongo bende ohandi bedo kod kinde mayot e kinde mag back to school ni. Kadipo ni in merchant kata kaka jatimo hala mar back to school kata gige back to school ma e thuolo mari mondo rieny ne ni in tire kod stock moromo ma gik madwarore obed buge obed kalam in ko moromo. Bende nyakwara Mogajwang' bende separo customers meki ma bende dwani ochur piyo ma endi en sorted mana kod Equity Bank e yo mayot mokalo nyakwara Mogajwang' e kinde back to school ni. One Equity till number e yo mayot ahinya ma bende biro keloni golo ni achiedh nade e kinde back to school. Ma endi en okang' makende ma kod nyalo yudo one Equity till number kendo ibed kod ber makende e kinde mar back to school kokalo kuom transactions, weche mag loan limit mari, kod nyalo bedo kod stock moromo. Kitimo giki moko nyakwara Mogajwang' kata kitimo reconciliation oyot ochalo mana 1 2 3 onge commission mibiro juogi koro kinde ka kinde nyakwara Mogajwang' kaka sama chudo ni ngis customer no timana kod one Equity till number mondo in bende ibed kod ber. To ok mano kende nyakwara Mogajwang' ka orders meki mag back to school ng'eny samoro stock dhi ka gimarumo idwaro pesa mapiyo manyalo konyi. Inyalo yudo omenda malawo nyaka $1 million mar easy loan manyalo chopo dwachi mar bedo kod stock moromo. Gimitimo idiyo mana *247*6# mano *247*6# kitiyo kod Equity kata tiyo kod Equity app kata line mar Equity e kinde ni nyakwara Mogajwang'. Ka in supplier bende inyalo yudo chenro mar konyruok makende. Gimidwaro kende nyakwara Mogi en neno ni stock mari nitiere moromo. Inyalo yudo LPO financing e yo mayot mokalo nyakwara Mogajwang' mana kod chenro mokelo kanyo kod Equity Bank. Abiro ng'isi mathoth ka wadhi nyime kod chenro ni ndio kinyi wakolo iye, wadonde kendo watwakie ei kaka wanene. Apani an nanowacho ni maber thoth. To kokwongo to king'iyo ni sani jopiny wang'gi oyepo ging'eyo ni kare gi kama gintie anyuola gi kanyo ginyalo telo ne gin giwegi ma ok ochuno ni nyaka oidh gari mochop Nairobi ka eka mondo mi oyudie jatelo. Koro aparo ni wasego okang' nikech sani telo ni machiegni kod jopiny. Minyalo ting'e duondi kendo inyalo wache gimidwaro. Ino osewacho wach mar kawo pa jopiny kata public participation. Kinde mokalo samoro ne en gima nok timre mani winjo mane osegol chik kamoro malo ni dwa ger ndara to ndara no kata in wuon ubor kodi ma gima nyalo konyi go onge ma sama in midwaro en osiptal moro machiegni kodi. To raparo ni koro sani to chopo kama japiny koro nyalo wuoye kata obedo ni nitiere kidieny machielo moro koda ka ng'iyo kaka mwandu koro tiyo e chenro midwaro no ma iwacho ni samoro mibadhi jabedo achiel gariyo. To gima duong' ni chenro ma kama koro waseneno ka gibedo machiegni kod jopiny ahinya. Somo mar chon mar kinde mokalo iluongo ni nasari ni ne ok en gima nokete mahino ma anyalo paro kinde mane wasomo cha ne nyalo kata wuok oduto kise mulo wi lweti mokalo mulo iti konchiel ting'isi mani to koro kata nasari no onge tiende dhi koro dhi e klas achiel.
to nasari kinde cha bedo ka samoro e skul ma untie no nasari eno kete tie yen kucho ma nyithindo gaga ko kanyo to wuok dhi ot. To aparo ni chenro mar aloch gwenge mane koro nodhi ochuo koda ka somo, odhi ojiwo koda ka somo mar nyithindo mathindo mag ECD ma oketo lwet counties, omiyo koro jopiny kata kuno ma gintiere bende giketo sirikende mag county gi kokalo kuom MCAs kod telo mag county tesre mondo mi gin bende gibede kod skude ma nyithindo mathindo nyalo donje. Nyicha neno ka kinde mokalo nyalo paro chenro mane Charles Odhiambo gin nitiere godo Homa Bay mane giwacho ni igolo kaunda suit, igolo mabati mane oger godo ute mag klese mag ECD ka koro iloko gibedo manyien. Ne giwacho ni operation ondoa kaunda manyiso ni nitiere kit gedo moko mane maricho richo mag skunde mag nyithindo go makoro ne loko rang'iny mar mondo gibede gedo manyasani. Koro mano nyisi ndongo kosebede sekta mar somo korka weche mag nyithindo matindo go. Sekta mar thieth waseneno dongruok bende. Kata obedo ni nitiere rem ahinya e sekta no kech ng'uru manitie maka kacha mag yuto mar sirikende county go to kachiel koda mibadhi wabede nek mantie maka gi kacha. Tinyalo ng'iyo ni an kadhi dalawa kacha cha to chon nang'eyo ni osiptandwa miluongo ni Ramula ne en mana kamoro madundo ma samoro dhoudi moko 4-3 manitie ma samoro gima ne nyalo kwano onge. Ting'eno osiptal kende chal mare kende nyalo miyo jatuo bedo matuo saidi kata jatuo bedo kod geno ni kato dhi change. Ke sani king'iyo osiptal matinde kore noko otise ni Rachuonyo sub county hospital makorwa koni to nyisi ni kata mana kido mare ranyisi mare king'iye gi oko to nitie dongruok ma osebede korka sekta no ma gima samoro di bed ni koro en rem manyaka to sirikal med keto mahino en bedo kod chenro mag thieth motegno kokalo kuom ne obedo kod lakteche moromo nurses moromo to kachiel kod chenro moko mag thieth makoro time iye kanyo makoro en konyruok machiel kachiel ne jatuo. Koro sekta mar thieth no king'iyo sub counties county kata kidhi mana Siaya ibiro yudo kata bed ni rach manade to nitiere osiptal moro ma samoro county no ka okete gimoro kata no thecha to nitiere geno ni kaponi omed redo to wanyalo biro bedo kod sekta mar thieth maberie mokalo. To kod sectors mamoko pur ang'eyo ni counties mago kosetimo maber ahinya to korka puonjo jopur e gik makamago kaluwore kod gimbe ywak magiwacho ni rem nitiere. To sekta mar pur en achiel kuom sectors go ma paro ni kaponi oketie mahino to wanyalo medo dhie maberie mokalo. Nikech ni pur king'iyo ni sani mano e kama pod Kenya ochung'ie motegno manyalo tayo chenro mage. To kaluo nitie kuonde ma ne ng'iyo ka mago ma ne nyago chiemo to samoro ne onge gion kod jip motegno to counties kanodonjo to waseneno jip achiel ala adek moko king'iyo kata mana Siaya kucho Pamba ni en gima achiel kuom gik ming'iyo king'iyo kata mana Homa Bay kucho ing'iyo ka samoro jip pod nitiere mar pur mar Pamba maka gi kacha. Koro aparo ni gin sectors makaponi omed mana kete maino to wanyalo wacho ni wasego okang' ahinya. To kopogore kod okenge ma wasegoyogo mana ka jaiwinjo ne wache rem ma wantiere godo en rem mawuok kuom kit kaka owinjore bed ni tayo telo. King'iyo ka sirikal mamalo tayo chenro mage nitiere chik miloso kaeto jalos chik luwo bang' chik no to be ikete e tim to sectors mamoko bende ochung' ne ng'iyo ka bende iketo chike tim bende tiyo tich margi. Loso chike wan gi od bura malo maloso chike thothne makoro tayo chenro mathoth mag Kenya ka. To counties bende nomi thuolo mar mondo mi gin bende gilose chike gi. To chike koro ne lose kokalo kuom ute bura mag county miluongo ni county assemblies. To wan kinde mathoth wapenjo ga ni to gin chike mage ma oselosi counties manyalo kelo pogruok e ngima oganda. To gima duong' ma wafwenyo ni thothne iyudo ka yie ma itimo ne kom mar MCAs samoro mano kochopo rang'iny makare mar yiero ni ng'ane kokawe motere kacha bo nyalo loso chik. Nikech japiny bende ne ok ong'eyo ni to ting' mar MCA en ang'o. Koro kaka wamedo roch wamedo dhi taparo ni japiny koro en kinde monego ng'e ni MCA ni kiyiere to ting'ne maduong' ahinya en ang'o. Ting' mar MCA maduong' ahinya en dhi loso chik manyalo kelo dongruok e alwora mowuoke. To kae ma koro tabu wuokie nikech ka nyaka ng'e ni to somo mar ng'ato romo nade. Ben gi paro maliw monyalo loso onyalo chuogo chik.
to kae to bende nyalo luwo bang' chik ni mar keto ng'ama keto chike tim cha tesre mar neno ni oket chike tim. Koro kanyo nyaka to jopiny nen matut nikech ang'eyo ni kochopo kar MCA ka ni samoro MCA iro ka samoro gi dot makama gi dot makama gi dot jokang'ane jokolal wang'ni ne wamiyo MCA koro wang'ni wakawo wamiye dot jokang'ane nikech gin pok giyudo. Koro aparo ni kochako ng'iye yore makamago to kanyo mwachope waponi wan gi MCA moro mabende ok oromo. Samoro en mana lwete mane mor ni ne en gire moro matin mano nyalo chiwo maka gi kacha to dhi yudo kom modonjo. Kochopo yie kucho to koro ling kama tuo okia kada ni to winjore bed ni ichuogo chik nang'o to paro mar chik ke en ang'o to kikadhe kidienje mage to en ang'o gang'o gini mowinjore bed ni ichuogo nikech king'iyo ni kuom ranyisi ni koro kandara rach e gweng'u to MCA ni onge kod omenda ma buche moro monyalo biro molos go ndara. En tichne en dhiro chik moro ma bende kopogore kod ndara mane e gweng'e cha ong'iyo ni kopogore kod ndara mane e gweng'ani ndara ne pod biro konyo jagweng' machielo gi jagweng' machielo magikone kaunti mangima dhi bedo kod ndara. Koro chik modhi chuogo en chik ma otemo mondo mi odhir mong'eyo ni ka ang' okadho to jogegi bok bidong' chien to sama ang' okadho ting'eno kobedo nyien gi wuod achiel en gima ka ang' okadho to en gima dhi mako kaunti mangima to mano e chik ma koro dhi bedo ka tayo chenro makamago magikone to wabiro yudo ka wan gi dongruok e kor gwenge mathoth. Ka en chik matayo chenro mag thieth nowinjore bed ni koro yath ipogo nang'o kata mana wards gi to kaponi ofwenyo ni osiptende manie ward mage gin osiptende ma yedhe ok chopie makare samoro nitie mibadhi e chwalo yedhe kanyo to odhi biro kod chik mong'eyo ni kaponi okadho to yath biro chopo ka ni osiptende manie kor gwenge to bende kideno jomamoko manie counties e county no bende biro yudo ber nikech gin osiptende magi ke chik achiel chama koro dhi bedo ka tayogi. Aparo ni mano en achiel kuom gigo ma koro nyaka to jopiny ng'e ni ka gitimo yiero machielo to nyaka wang'e ni wan kod MCAs moromo kendo man go teku moromo. Wacho ni governors nitie momak mafuanda okara ni nitie momaki giduto omak gi mafuanda gi od bura mar Senate omak gi mafuanda gi MCAs minjora la Odinga nchana wacho cha no ko wach miriambo ing'eyo ni mondo mi governor keth kata mana pesa nyiso ni joka nosekete mafuanda moyudo yo mogonyore go kuomgi moyudo yo midil godo kodgi koro embe nitiere kod thuolo nikech ong'eyo ni en bende nitiere kama nyalo mulo negi nikech ng'eni osemien lwetgi koro giduto gichalo joma nyalo bedo ni wero wer achiel. Koro aparo ni kaponi ting' mane lwet jopinyni ni samugo kogono mar samutimo yiero cha bunyalo timo yiero mar jogo makochopo kacha to nyalo bedo ni nyalo timo chenro mag dongruok ma ok odhi omino bad governor eka mi governor thuolo mar mondo ota tijege. To mar ariyo ing'eyo ni governors gin tiere kod jogo ma jotend migepe mag yiero magin jolony thothgi jolony to kata kokiluongo governor mikete piny to aparo ni yuda thuolo minyalo keto go jotend migepe gi tesre oromi tayo sirikal mar county ka unod bura motegno kech kata mana jatend piny owuon William Ruto governor moro moko e piny iluo kanyo luonge Senate to nitiere document moro mating'o ma nego tese mang'eny to tame timo reference mong'ise ni chalga gimo kiikore nikech nitiere joma owinjore bed ni tayo chenro opogore mag apani bedo governor kochore nyaka bed kong'eyo gimoro amora koro emomiyo kata kinyo ka Raila Odinga ne temo penjo gimomiyo governor samoro biro Nairobi cha en ni nikech owinjore bed ni ting' maduong' ahinya koro kose en tich ne en prefect kose luongo joge ma gibedo gi bura margi mar jotend migepe ng'ane timo ma koro chenro magi kaka budget osegole mai kaka bedo kitayo sector mari owinjore bed ni koro iketo joka tesre jatend piny nitiere maduong' ma koro jatend piny to od bura mamalo yudo ka luongo ga mana jotend migepe en ok gidich kode ahinya nikech en ting'eni en entiere masi mar jogi kaponi jogo tiyo marach to mane maneno chien nikech jang'ad rieko maduong' mar jatelo moro amora kata executive kuom ranyisi CS ne president badi jatend piny Kenya oketo geno kuome koro magi joma ji samoro wigi wilgo to kae matabu wuoke nikech ng'eni kata kaponi governor dwa chiemo nyaka ang' ochieme gi jatend migawo mochung' ne chenro mag omenda to nyaka ang' ochieme gi jatend migawo mochung' ne chenro mag dongruok mag derni kata gik makamago. To nitiere kata joma keto sei makata governor owuon samoro nitie kuonde moko minyalo manye kata weche mag mibadhi to kiyud kata kama sei ne lwarie. Governor bende en AIE holder koso mana chief officer
ing'eni chief officer nitiere kod teko bere mathoth kech nitiere kuonde moko ma samoro gavana kata kanya dwaro kata mana ni mondo golne omenda moro timo gima kama to ok nyal wuok nikech nitiere chendo duto mabendo ta ma kaka sirikal tayo chendo mage manyaka jaga budget mamalo kaeni pod menye to gin chendo mage mitimo to mage duto ido ka samoro nitiere kuonde ma sei donje ma en wuon samoro owe kod teko machiel kachiel mar biro meno bad wuon pesa mar mondo mi ogol ne pesa kora paro nitiere tudruok moro ma kaponi omeny jogo mabendo tene machiegni mabende nitiere kod ting machiel kachiel e chendo mage tayo to kata en wuon nyalo bedo ne matek mondo mi odonjre weche mag mibadhi lakini biro Nairobi ni to ber ne gini kech kanye mala ngas bede bire waler ne nyakwar Peres ne nini tiere county moro mang'eyo ma governor ema decide contractor gi suppliers bichulo signature ne to kibineno kamoro yes. Then committee ne moro